salama zaidi. Wadhi nyaka e kaonti ma Homa Bay kama kambi mochung'ne keyo pi e kaonti no mano Homa Wasko ka otudore gi obila ochako pedha ne achudhe ma osebedo ka tudo pi e tok chik e boma ma Homa Bay. Chenro no geto tieko nok mar pi ma osebedo ka okwako bombego kendo reso osuru malal e lwet jo Mibadhi. Ali Abich nigi lerno. Nok mar pi osebedo ka kwako bombe ma opogore ma yudore e kaonti ma Homa Bay kendo samoro chuno jopiny mondo law pi kuonde maboyo kodgi. Kambi ma ochune keyo pi maler ne jopiny e kaonti no Homa Wasko tudo nok mar pi e bombego gi tim machudhe moko nigo mar tudo pi e tok chik ka giuse ne jopiny, gino makoro miyo kambi no ka omakore gobila mag Water Police Unit ochako apedha mar golo oko pige ma otudi e tok chik. E Kenya ka sani omiyowa gimiluongo ni Water Police Unit makoro sani konyowa ng'iyo joma thago e wach pika. Pika makora ng'enye kabisa. Wang'ado pika wuono, ng'ato duoke kiny. Ng'ato samoro mita, oketo mita kanyo, to bana tap ma oko no kende manigi mita. Tangi opong'o illegally, o bypass, pi donjo ne tangi mapong' tangi, to pesa no ok wayudi. Koro, nan revenue water teni pesa ma ok wayudi, pi mwagolo to pesa ne ok duognwa. Sani wan at 45%. Prangwen gabiche wi miya rach kabisa. Apedha no mano chaka yanga odiochieng' ma kawuono biro dhi nyime kuom jombe ariyo mabiro e bombe mopogore e kaonti no ka tend kambi no koni achudhe makwalo pi mondo ikre ne chenro no. Wach mwadwaro nyiso jopiny maler en ni wada wuotho kuom jumbe ariyo mondo wakonyre kodgi. Ok wabino biro makogi ni gin joma kosa. Gin e customer magwa. To en customer obed customer jaratiro. Mak tiyo pi motiyogo e mochulo. Kaka mtie sani pesa moyudo tin, pipe obarore, wakaw jumbe ariyo pok olose. Koro mano momiyo wakaw exercise ni ma serious, wada wuotho kuom jumbe ariyo, wachako gi Homa Bay ka ndalo adek, wadhi Oyugis ndalo ariyo, wadhi Kindu ndalo ariyo, gi Mita ndalo ariyo. Mary Akoth, jadak e boma ma Homa Bay ywak kaluwore kod nok mar pi mosebedo kokwako kuonde dak mopogore e boma no. Ka okoni achudhe mosebedo ka tudo pi e tok chik ema osemono jopiny yudo pi maler machiegni kodgi. Atimo andi pi Homa Bay ka. Lakini wasebedo gi shida mar pigno manyaka na wuogi ot saa 12 nyaka sani pok ayudo pi. To kane ber ka oponi nitie joma chalo kamago to nengo gitud joma chalo makwalo pi. Ka ber to nengo gitud pi kolore gi chik nikech kwalo gi mar pigno mano momiyo wabedo gi problem mar yudo pi. Kamoko kuom jogo ma uso pi ne jopiny bende siro apedha mar mako achijego eko ma osebedo ka tudo pi e tok chik. Poni jo kaonti wuok oko mar ng'iyo kaka pi magi osebedo treated konyo jopiny nyalo konyowa. Kech nitie jogo ma joka water ywa pi ka ngigo dhiambo samoro yudo ka ng'ato ywa pi e legal ma oonge mita pi oyudo ayuda nono. Chenro masani koro duol mar Homa Wasko chako mar seto jogo eko mosebedo ka tudo pi e tok chik e bombe mopogore e kaonti ma Homa Bay ka geno ni tiende biro konyo e tieko midhiero mar pi ma jopiny osebedo ka ywago e kaonti ni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.